Kodhi nyime nyako Ramogi koro wang'ie mago motende gi weche mag neno ni chenro mag tich e bad migawo mar obila otimo yo makare. Jokanyo mag aput ma meeting mar nono yore mag bero sekta mar obila koro chamo muma mar apis odiochieng' ma kawuono. Ogai mar doho Justice Koome ema notelo ne nyasi no mar chamo muma kama ne en ogai mar doho e kinde mokalo David Maraga ma bende otelo ne apudno osingo ni gidhi tiyo makare e ng'ado rieko e wi yore mag bero sekta mar obila. Walter Nyambaga nigi lerno. I, Chief Justice Retired David Kenani Maraga. Nyasi manoyo David Kenani Maraga mane enogai mar jong'ad buche to gi sani ocha muma kaka jakom mar kamiti mosidhi ne rango kaka inyal ber lwasi mar sekta mar obila kodaka mago mag jela. Thank you very much. Chenro mane ochwe kom kod ogai mar jong'ad buche Koome dom maduong' mogik pachoka e boma Nairobi. To the National Task Force on Improvement of the Terms and Conditions of Service and other reforms for members of the National Police Service and Kenya Prison Service, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the said task force. Commissioners gone ochamo mar apisi kendo koro ne koting mar chako timo nondo mar bero dwaro mar obila, rango searching, ng'iyo kundegi mag jot, kanyakla kod longo lwasi makare ne obila mapachoka. The task force is now ready to formally commence its operations as outlined in the Gazette notice by the President. This morning we have had preliminary discussions with the Cabinet Secretary and the Principal Secretary in the Ministry of Interior ahead of this swearing in, and during that meeting we had some reflections on the task ahead of us and the expectations of the two institutions. Maraga okone kamiti no negin kod ikrok makare mar chako tijigi kamokwongo biro bedo gwelo pach jopiny kanyakla mag jokanyo riwruoge mok mag piny owacho mar somo rieko kendo keto e tim duoko margi e yor report. As a team, we look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core focus of our assignment. More importantly, we also look forward to hearing from the Kenyan public and other stakeholders regarding the police and prison services and the reforms that are outlined in the Gazette notice. Koome ne onyiso mor mare ne okang' mosego mar biro manyo yore chopo ratiro mag oganda kendo bero sekta ni kaka yore mag ng'iyo tij obila be orangi makare. I therefore urge you, honorable members of the task force, to work towards the realization of our constitutional dream of a democratic policing and a prison service that pursues the constitutional goal of reformation and rehabilitation of our offenders. The offenders are also Kenyans. Matimore ka jatend piny William Ruto ne osegwelo kendo od bura mamalo ne opodho commissioners go. So it is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. Indeed, our criminal justice sector cannot function effectively when our men and women in the police service and prison service are not motivated and enabled with a conducive environment that will enable them to discharge their mandate. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Supreme Court, Nairobi. Ogai mar jong'ad